Welo en ni kweth makwedo piny owacho mar Kenya koro wacho ni gin kod kiawa gi duol matayo yiero e pacho ka IEBC. Ne gilose liend wuon jaod bura ma Kipiriri Wanjiku Muhia e gwenge ma Nyandarua. Josiasa go kamoting'o Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Justin Muturi to kod Eugene Wamalwa nowacho ni IEBC chano gajo yiero mar 2027 kendo duoko jatend piny Kenya William Ruto e apisi. Bende gimedo ni chich margi wuok koda kaka IEBC notayo yiero madundo manotim higa mokalo. Americans are following their best national interest. Pesa zao ziliibiwa kutoka Marekani zikaletwa Kenya. They are following those people. Wakifuata sio Riggy G, si Kalonzo, si JB. We want to assure Somalis and every other Kenyan who are not criminals, who are not criminals, that we are together. Mimi nimeongea juzi ya kwamba iko mall iko Eastleigh ambaye ndio inatumika kuleta mchele kuangamiza wakulima Mwea. Nimeona wajumbe wamekutana kusema ati mimi nimeingilia hiyo mall. Mimi sikutaja jina yake, sikuwa naijua, wenyewe ndio wanataja. Sikujua mwenyewe, wenyewe ndio wanataja. Sikujua ametoka jamii gani, wenyewe ndio wanataja. The guilty are afraid. Sisi hatuna shida na jamii ya Wasomali. Mtu mmoja akiiba, the community of Somali is innocent. Lakini vile vile lazima mjue ya kwamba sisi kushinda lazima tuwe na IEBC, lazima tuwe na referee aliye sawa. Juzi tumekuwa na by elections na tumepata ya kwamba the new team ya IEBC walikuwa na mtihani kidogo, uchaguzi mdogo pale Malava, uchaguzi mdogo kule Mbeere, and they failed miserably.